Utamu kinda meda kwe. Ah, DJ Kolo, Ramogi TV, chapa mziki. Niera mit kiywayogo seke fududu igini mit kitwomogo thonje kadomo potaderi era miamo utamu kinda meda kwe. Eh, PDG Don Basil kutoka Voice of Africa. Na waona mmetulia na Philip Hillary, msalimie Jaka Crow RMS Niga Director. yako yani mata nikikucheki jabe Black beauty mamama nyamuseti ntobe Mtoto cheusi. Fine sweetie awina mwaka Mungu matobe Awino. Koko koko ejogo mina Hata wika Atieno. Toto toto Afrika mina imba Mpaka Afrika. Asili bunde yogini nyasi mari jabe Nyaka jodongo bedo piny giloso kari giwe Ya jogi mor kodi Ekikido miseko nyiso nyaka mar kali Jogi mor Ochopo kodi. kadwaro gwedhowa gi mama Barkali Godoa. Yae jogi mor kodi gi kido miseko nyiso nyaka mar kali Ochopo kadwaro gwedhowa gi mama Miyo eh, Eh. yeah. Lin Nyar Nyakach na kuona na Stera Brenda, salimie. Era mitkiwayogo seke fududu egini mitkitwomogo thonje kadomo potaderi era miamo utamu kinda meda kwe. Ninja Rogers, sikia mziki mtaa. Era mitkiwayogo seke Tuko mbele pamoja. egini mitkitwomogo thonje kadomo potaderi era miamo utamu kinda meda kwe. Sikia utamu wa mziki wa Migori to the world. Niguze mama niguze Niguze, niguze. Ache kama bega Nitekenye. oh niguze Niguze. niguze Ah, mama niguze wapi wewe? Fika mabegani Inua chini, nifunze weka juu. Penda nifunze Ah. Mziki mtaa. CMG. Iwacho kanyo ni niguze ni hera no mit mana michamo go thonje nyakwara moga jwang' ma en chenro mar ng'e jothumbe ma pile pile chieng' tich abich ka tich abich juma ka juma ka koro iyudo chenro ma kama biro ni achiel kachiel kamoro amora miyudowa machiegni ka koro en mana chuny banjo ng'e jothumbewa chenro ma kama yudo thuolo mar ng'eyo jathum manyien juma ka juma kendo kawuono wago tarubin kendo warango ngima jathum makoro odiochieng' ma kawuono wantiere go mano Vicky B Matata oa kanye sigande en mane to kinyi ma kawuono wantiere kode Vicky B Yes. Machiegni. Erokamano. Mar Ramogi TV ma ang'e ni ok in wendo ahinya e Ramogi TV kato chenro mag okinyi kamae pok iyudo ga jowa ma okinyi gi Ah, podi. Vicky B Matata wer mamit ariyo mwasewinjo nyaka sani Vicky B to en ng'a to oa kanye to thum mane mogoyo Oh, Vicky B Matata en wuod Luo ma ja Kenya modak Migori Suna but aja Kanokolwa aha mawuok Kanokolwa kanyo. Kano Kolwa bende kata koro duong' bende Kolwa ochopo en Kolwa West nitie Kolwa East koro nitiere gwenge ma Nyamasaria molem ka kosin Kolwa ma yo Nyalenda kichomo Dunga. An Kolwa East ka manyiso ni an Kolwa ma Nyamasaria. Ma Nyamasaria. Yeah. Ber ahinya koro Migori ti idhi manyo koso kocha ema nodhi dake. Migori koro wadhi manyo. An kacha gi baba gi mama gowetena kende jodala to ni dala. Ma kawuono gineni. Ma baba gi dhi neno. Ah, ang' iyud thuolo mar moso baba gi mama. Thum migoyo Vicky B Matata en rumba koso en mago ma oriw kanyachiel. Benga gi rumba bende nitie iye kanyo koso mitimo ni tiluongo nade? Yeah, Vicky B Matata timo rumba. To of late Vicky B Matata temo kelo gima chon. Ing'e ni benga be en mana rumba, en mana ni benga koro noting'o kit Luo gi timbene ahinya. To rumba to nitie kaka wakwalo gik ma Kongo matin. Koro atemo timo benga gi rumba. Lakini atemo keto gi slow mondo gibed e rumba. Mondo gibed rumba. Kech ji oseng'eyo ni rumba dhi mos. E kinde ma iwero gigi te, ichake karang'o mondo koro Vicky B Matata ni koro jathum? Ichako chenro gi duto karang'o? Vicky B Matata ne osebedo gi gombo kata lek mar bedo jathum chon. Kata wer asewero gi dhoga kamano iluongo ni a cappella mang'eny. But koro thum ma koro iwuoye ma koro achako record, rumba ma koro kawuono wawuoye en 2021 December. Kanye ma record my first track iluongo ni Omboga na machako godo no, ka wan gi Frank Gor ma timo video no endo. Mit mar atari. Jothum ma kaluo bende samoro rito ni chieng' moro gichopo ir Vicky B Matata mondo mi gigol track moro maliet ahinya. To kata kapok wadhi kanyo, iwacho weche mag a cappella. Onjno ariyo moko kata adek moko mane thuolo masani nikech duondi be duondi nie keyboard wan sani koro ka wachako wero kae omboga na iwacho ni hera ma koro ituomo mana ing'wenyo mana kuthonje gik mantie kata kichame e yo makare. Acapella wer moro amora manyalo bedo ma benga machon masani kata moro minyalo miyo odiochieng' ma kawuono. Sani ing'e ni ji ong'iyo koda gi atemo timo cover mag thumbewa machon, atemo kelo lek machon to kawuono. Koro anyalo goni acapella machon achiel. Aya goye. Ahero Chieng' Kabasele, ang' nawer ni Wuora Odoyo. To ang' ikona ni ng'o mihero mana jothumbe machon ka. Aya koro miwa miya acapella sani. Okay. Paulina Meladana nyasemenya kodongo kinda piny tinda duoga ya kama yandalale piny moro awuoda semoko kise kamung'eyo ramba awuoda semboko kise nyis jokadoyo jokodhiambo duto mondo ng'wonna awuoro sana baba wuoda doyo lotero oika onge babo minodigo kodoracha oika onge babo minoyiero wuon ofinyo Jowi! Nyakwara Ramogi Ajwang', ipenji kacha ni gigi duto kama gintiere kacha ni wen ma kamagi kama ma Kabasele. Ponono iwinjo mana wendege koso nitiere kumoro manibet ga piny iwacho samoro ka baba ni kacha winjogi to in kode kacha in mana kode ka iwinjo era ni mag wende mag benga kata wende machon gi noa kanye nikech sani timiyowa ndhadhu mamit gi duol masani to bende sani gintiere e mbui kendo oganda yudogi video ma Kabasele ka wadhi manyo sani dhi bedo matek mar yudo to koro ka wamanyo Kabasele ka dipo ni igolo video mar cover mare wanyalo yudo wende machon e kidieny manyasani. Kama nipenja ni Vicky B Matata en ng'a, nitiere part mano kakoni. Vicky B Matata bende en a journalist by profession. To Ijafwambo? Aya, koro bi abira kae kama mondo mi koro nikech koro ka in jafwambo to koro wabedo mana e line ka kama to koro kiwuoyo kodgi. Koro by the time mane an e radio, iyudo ni nokete program mane beto e ika matin. Kaka program moko miyudo e radio godhiambo, iyudo ka jodongo ema budhe. Koro ka jaduong' nyalo influence ma most of the times igone mana benga kanyo. Koro yani thum mit, benga mit amita. Sama iwinjo gita ka gwelore, adhi mabedo ng'ama ong'iyo kacha, mamba fwenyo mit manie thumbe gi eki. Koro iyudo ka na get fond of jok machon gi sana gi thumbe gi mane giwero mamit. Kamano e kaka nayudo ambe kaka kamano e kaka nabedo mamor gi jogi. Ahinya nyaka Basele, an gi jok machalo Awino Lawi, wan gi jok machalo Sito Kale. Ji ng'eny. Apidi Nyajon mower gi ng'ane gini, Kolela gini, Brother Charlie, people are there. Nyakwar Ramogi Ajwang' kama gintiere kar ka in jothumbe jothumbe mage minyalo bedo kanyo ka irango nitiere moko mower kod Regi Kabasele ka in kode kacha ka inyalo nitie mar Consolata Dhiambo miwane acapella minyalo paro nikech magi gik moko ma bende iseduogo kitugo kata e nyakalondo ka ijafwambo e kinde ka mano kod acapella machielo to ka waduogo ichwadowa e moro kanyo mar mamu ipuonjowa ni mamu ni to koro be nimanyo mamu miyude Nyakwar Ramogi Ajwang' ang' watudore kodi kata mana sani wawinj ane acapella ma en go okinyi ma kawuono machielo. Amiya miya manyien. Aya manyien moro amora acapella moro amora ma in go minyalo miyowa sani kaeto bang'e ang' wadonjo e track no mar mamu. Okay, an gi acapella ma bende trend ahinya. Ang' na time atima kata kobedo ni samoro ang' nimule baadaye. Kalando lepi maniero rwakoga chieng' ma wan gi det kitgi nosiko e wang'a Gor Mahia wadhi neno to mano wan gi jen ani manyoyo makagwa Kalando sura ni nenega mapok aparo lal. Vicky B Matata, kijana machachari, twanga mziki. Alo mamu in kanye? Mamu mamu. Nairobi ka ilale somane. Amanyi Nairobi. Ine mamanyi, mwana wuok kodi nyara bandu. Mwana nyisi paro, maparo kodi nyagi Stella Brenda. Rapudo nyagi Lin, Lina bebo nyanja kach na DJ Kolo. Salimia DJ Kolo, mwambie apige Scratch Master. Nikupe nini ama nikupe moyo chunya? Ami yango mama. Nikupe nini ama nikupe moyo chunya? Awinjo ka dendi mos. Nikupe nini ama nikupe moyo erosega sanda ginimiya samuoyo nyisa teri kanye koso korwako yomo baba gi mama mor kodi Idwaro neni dala. owetena be mor kodi Iwacho ni gene ni Braxo penjo geyamo. gande tich adi Braxo. Braxo penjo tich adi makeli dala Director RMS Philip Jakakrao. Salimia de Odigo Kamariko. Mata. Nikilala ni mamu, kuamka ni mamu, wimbo ni mamu, story ni mamu. Nikilala ni mamu, kuamka ni mamu, ah, wimbo ni mamu, story ni mamu. Olora mbulu, timna kakidwaro, huyu ni wangu, onge gima pando. Salimia Papa SK Macharia. Ano kamire migiera. Fredo Bachi Machuka. Kendo kamite nigatera ah, okamiri wigagwela Jaswin Sirega. Yei winja mamu, winja kaka wuoyo ah, mamu, winja kaka dendi Eh, mamu mamu. Na kutafuta streets zote za Nairobi. Amanyi. Alo mamu in kanye Amanyi nyaka Kisumu. Nairobi ka ilale somane ine mamanyi Muna wuok kodi nyaraban Muna nyisiga paro Machando chunya nyagi Stella Brenda Uncle Fredo Bachi Machuka. Linda bebo nyanyaka na DJ Kolo Eh, Solomon Atito. Ka Fireboy. Nikilala ni mamu, kuamka ni mamu, Mamu. wimbo ni mamu, Salimia. story ni mamu, Ubuyu nikilala ni Chacha. mamu, kuamka ni mamu, ah, wimbo ni mamu, story ni mamu. Rumba Paftika. Mziki mzima mzima kutoka Migori. Wacho kacha nana tukicheza ni mamu. Tukicheza bado manye ng'ato moro nyalo weri yawa mbele ka yawa wacho ni, nikiamka bado. Nyakwar Ramogi Ajwang', wan ka kod Vicky B Matata. Ipenjo kacha ni ati iyudowa e yo machalo nade. Sani mwantiere kar kae. Gino mwanabedo kanyo ka warango ni wantiere e yo machalo nade. Wantiere kacha e mbui mar YouTube, wantiere live kacha Facebook, wantiere live. Kendo koro nyaka sani wantiere ka gi oganda mopogore opogore ma koro oro ote ma giwacho kanyo ni wendo koro osechopo ka. To koro wendo nyaka watim nade? Wendo ka nyaka rwaki. Nitie jok marwako wendo. Morris Ogweno Ochuro wacho ni mitadua ayiego. Millicent Adhiambo wacho ni Cleophas Mosna Vicky B Matata mano jaklasa e mbalariany kendo en mor ka ower, ower mokalo wacho Nyasaye mondo omed yawne yore duonde mit mar atari mano Mili Nyaboma kanie kaunti ma Kisumu ikaw mos Akaw mos. Mili achopo mos e yo makare erokamano ahinya kamachielo wan gi Ellen Akinyi wacho ni mit mar atari Lewis Wuoda Wasi Boda wacho ni amor puoch gi pak ne jathum otim mana kinda nikech thum thum owacho kanyo ni thum bende sani odoko mana tich moganda tiyo ang' okonwa ni otim ang'o kendo kopogore kata gi tije mar thum ma kamae okethi wuod Louis Adier owacho ni Cleophas Okebe jabolo oro ni mos kanyo kaachiel koda Vicky B Matata erokamano kamachielo Papa Alphonse wacho kanyo ni puoch gi pak ne jathum otim mana kinda nikech thum dwaro mano then penje ka bende nitiere gi instruments mong'eyo goyo ka oonge go to nyise opuonjre biro konye chieng' moro mano be paro moro maliw Papa Alphonse jathum ma bende wero rumba tang'e ni bende samoro iluwo chenro gi winjo gino mopenjo kanyo in gi instruments ma kamago miseng'e goyo ponono Ah, ok anyal riambo e mbele TV maduong' kama. En gimoro marach ahinya ka ponono ang' itim kamano But an e classes mag gita nikech ahero gita as much as nanyalo hero instruments mamoko but gita awinjo ka gita mitna moloyo gimoro amora ochiegni gi dhood chunyi ochiegni koro nitiere japuonjna mapuonja sani to aneno ka wiya ok pek ahinya Ah, ber ber wich yot iwacho ni ka inyo ka wiyi bedo mapek jokopere nigi lemo mar wich yot koro kanyo bende ibo dhi mana e yo makare kitero lemo mar wich yot no Nyasaye bo yawoni yo kendo wi ibo mako gigi e yo moro makare nyakwara Ramogi Jwang' wantiere kae ote pod umedo mana oro ikonwa ni yudowa e yo moro machalo nade Rogers Ochieng' wacho ni ler Vicky B Matata tim mana kinda mbele kae ber bumbe bumbe wacho ni nyise ni owadgi Sele omose erokamano Fazman Poem wacho ni Vicky B mano chunya kolabo bende biro mbele ka Winnie Akoth wacho ni mitadua kon Vicky B Matata ni akapela mar nyar Turkana yawa Mano bende ang' irang ane kanyo kinyalo chiwo ane kapela machalo kamano ma nyar Turkana. Akia ni Masai chalo mana le. Mbele kanyo be. Masai chal gi le. Mana sani inyalo miye mondo obed abeda gimoro e chunye kapok apenji mar mamuni ni oa kanye. Oh. Adhi kwanye gi mbele. Kwanye gi mbele mana diere kanyo. Akale matindi rwako Pamela wuoche ni wito kanye. Tangi jomo kendi king'e ni Masai chal gi le. Adhiambo muwinja weroni, de muwinja landoni, nahere na kamede teyene iaora. Ebene notwena tigo konyodho lemba konyisa kama matata kiye to kenda wanyuolo baba kapod ingima. Ero, nyakwara moga jwang'. Nitie kumoro kanyo ma kineno to oduogo keto mana moro ochopo gi kata mana kanyo kata kamano ote mar Winnie Akoth, ote mari ochopo ka yo makare. Koro duokona ne kar mamu ka. Ang'o ma mi bedo gi paro mar golo mokwongo iseromo gi mamu ma Mamu aseromo godo. Manyiso ni mamu miwero ni en ng'ama nitie. Mamu nitie. To mano gima iwero moa e dhood chunyi. Awero koa e dhood chunya kaka zawadi ne osiepna. But weche moko mang'eny ma ng'ato nyalo paro to wanya wacho tok tent kata kamano nyakwara moga jwang'. Gigo mantiere kae bende ka warango mana ka wadhi mos. Wendegi gia kanye? Indiko gi kendi mago moko miwero kendi kaka ombogana, nitiere hera moro bende ang' wawinjo mbele kanyo ka watieko. Gia kanye? Inindo to ileko tiwacho ni ooyo. Lek maleko kawuono ni omit bedo thum tindiko. Koso ng'ato ndiko ni kumoro tibiro kendi. Mokwongo ng'ato ok ndikna, andiko kenda. Mano ber. To ok anyal biro chako wacho ni thum kata obedo gir juogo ok alek thum. Thum abedo abeda. Nitiere sama auka monya fwadhi. Tipo kokeloni akela gimoro mamit ei aukano. To gino osebedo na beda tune. Thum en tune. Tune ok iseyudo tinya keto wach kuome. E kindego duto nitie jogo ma ponono itiyogo nikech kiwacho ni ka in gi lony e weche mag wer nitie ponono jogo manyalo bedo kacha ni omako badi kaka producers. Ere kaka tiyo kodgi bedo mayot kata matek kinde moko nikech jothumbe moko wayudo ni gin gi talanta ginyalo bedo ka giwer kata e mbui kacha to thumbe gi ok wuog oko. Gik ma kamagi pek koda ka yot ma iseyudo nyaka sani e safar mari mar wer. Mano adieri. Nanyisi ni ka recording mara mokwongo kaka Omboga natimo 2021. Ma be ng'ato nyalo penjo ni tang'o omiyo Vicky B Matata ni ochako 2021 to odhi matek. An achako thum 2014. To iyudo ka 2014 recordings nitie manatimo to ne gilal kamano. Pek ng'eny kendo nyalo mi iwe thum. Naweyo. Niweyo? Naweyo. Kaluwore gi pek mane iyudo e thum. Onge ng'ama nyalo yie siri kapok oneno. Kata ng'ama nyalo yie siri mondo iting' ahinya nyaka in dala. Ng'ato neno mane thum okaw kaka gir ng'ani wacho ni magi joma milore. Okawe kaka gir mila, okawe kaka gima nineno machon cha kaka thum manigo e tie dero. Koro joma tin ma understand ni thum nyalo bedo tich ma ng'ato nyalo chiemo go e ngimane. Ma ng'ato nyalo go show kamoro tichule kata mana 200,000 gi wiye. Koro understanding bedo mos. Alafu mondo mi ng'ato fweny ni ng'ani is talented mowuog oko nodwaro kata mana spend something niya ato dada spend kata mana siling 1,000 mondo kijana ni otim kama. Bedo matek nikech ochumi be medo idho. Koro pek ng'eny. Moso pek manitiere en capital ne jathum. Bedo abeda gi pesa matin minya. Ing'e ni thum ok en gima idhi record sani to chuli kiny. En gima ichalo ng'ama opidho yien. I spend lakini yien biro pidhi ndalo higni 10 mabiro. Koro thum tek. Thum e tich matek. Kochakruok kuom pare, ndike, migole japiny winje. E pek mar thum ka, thum chudo koso ooyo? E thum chudo. Kendo thum chudo nitiere onyalo chako chuli matin tin lakini thum chudo maber kisebedo jathum. Ing'e ni nyalo bedo jathum to nitie jathum. Jathum koro nitiere owetena madongona industry ka samoro giwero angla, samoro giwero thumbe moko, thum chulogi. Man kiwango gino samoro pok atimo nade, pok achopo. Pok ichope. Thum chudo kaluwore gi jok masewuotho go thum chulogi. To in gi lek ni chieng' moro biro chopo e kinde mago nikech mano gimomiyo ichiewo pile pile gokinyi to itiyo matek mondo chieng' moro ibed e rang'iny machielo moloyo kama intiere sani ka in jawer ma koka chako. An gi lek kendo gero iwinjo kaka kisomo fans ni kanyo ma supporter fans go yie. Ging'eny kabisa. Giseyie ni wadhi. To gin e jok ma miyo thum chudo. Nyaragweng' moro ni kae owacho ni oneno wa kowuok oneno wa kowuok Ober. Ober Republic. Charles Lwanga Ogato bende wacho neno wa ka ni Nyamira. Mosna Vicky B Matata. Morris Ogweno Ochuro bende osedonjo ka. Luke Ochele wacho ni Nyakach dala yudo chenro e yo moro makare. Lorin bende koro penjo. Ma en achiel kuom Ramogi TV kat. Koro penjo niya, koyudo thuolo ni mondo en bende owere. Iwero ji e yo machalo nade? Iwacho ni kichogo ji, inya choge e yo machalo nade samoro? Ah, nitiere chogo ng'ato, nitiere wero ng'ato. Ng'eni ka Marco Cleopas nawero sani, taweri samoro kaka osiepna. To thum ing'e ni en gir pako ng'ato kata racho ng'ato. Koro iwacho ni thum, thum nyalo ting'i kata nyalo bembielo. To ng'eny naneno ka joma thum osewero thum wero maber. Koro manyiso ni ka were ng'ama nyako kiwero bedo matek matin. Inyalo nyaka ipenje. To bedo mayot wero mamu donge? Ah, nyaka ipenje. Nyaka ipenje mi ipenje niya, ka weri kama, makosa nyalo bedo. Nitiere thum masa nyalo bedo, Lori nyadwa na wer, to nitie thum masebedo asendiko. Koro anyalo nyisi ni, koro chorus mana kete gira moro, kata nakete e sele moro. Koro kaket Lorin to obed sawa, to koyie, to sawa, en samoro thumba mar hera. Ma samoro inyalo penjo mondo mi iyud rusa mondo mi koyie ni niti gi nyinga, to ga wer ma kama, gik ma kamago bende dhigo. Ipenjo. Ichano in ng'amo ichanori ahinya e weche gi duto. Samoro nitiere orak moko mida donje gi ng'ato. Intiere gi jogo ma somo ni orak, nyalo bedo ni contract. Nikech ng'ato nyalo donjo kacha ka penji, weche moko mag chike nyalo bedo kacha ni, nyalo donjo kacha kendo tweyi. Waneno sani machiegni, nitiere jothum moko ma bende itero nyaka e doho. Ka ipenjo gi kanyo ni nitiyo gi wenda e yo ma kama kilando kata kiuso kambi machalo kama. Ponono kiyudo gi jok ma kamagi. Bende in gi jok masomo ni paro weche mag chike, gi kaka bende inyalo bedo industry ni moro makare ma ok idonjo e tabu mopogore opogore gi jok mantiere e industry moko. Adieri madwa nyisi ni ok a jathum maduong'. An jathum ma koka dongo. Kisungu maber luongo ni upcoming. Koro ok anyal wacho ni asetegno, aseketo ji ma okinde nitie. So far anyalo nyisi ni kinena kaka nawuotho gi team mara, ne en team mar dhano mokuot. Mano e team. Koro Team no duong'. Team no duong' kaka ineno. Waneno gi ka. Giduong' ahinya. Ibiro gi team moa Migori te nyaka Nairobi. Team moa Migori te. Koro adwa mana wacho niya, so far sani mawuoyo kodi ni, team na tin, pod okuot. Ma an mana gi producer mara, an gi producers ariyo. Mara mar audio gi mara mar video. Kokalo kanyo, to pok ayudo ng'ama ji osenyiso interest mar tich. Ma bende samoro go Viki in gi gini adwa ni warom Nairobi ka ji gombo warom mang'eny. Asetieko sani asebudho ka. Ji dwaro ni warom mang'eny but iyudo ka interest mag ji samoro ok dhi gi interest mari. Koro iwacho ni yawa kapok aketho madhi achwanyo ng'ani to gima dhi chwanya gi ng'ani ne pod awe matin. Chieng' mawinjo ka understand tabro dhi. Koro an be orege gi pok adhi mapiyo mondo achak sign gi. Nikech samoro anyalo sign gima abiro tera kamoro mabor kata abiro ling' e bugo chuth be. Aya, en gimoro makare ahinya. Wadhi piyo piyo ka warango ka nitie wer machielo bende mang' miyowa kapela mare kata wang'ado jathum mano mar Awino Lawi mani lieko kacha. Mokwongo ne mano nitiere ote mantiere ka Lewis Wuod Awasi Boda wacho ni challenges mage ma ikale kaka upcoming artist in kaka Vicky B Matata. An kaka Vicky B Matata sani akale challenges mar management. I don't tama kaka manage gigena. Inyalo yudo ni an achiel ni an ema ka ayudo poster mara madwa timo go show, an ema share, an miyudo ka WhatsApp group te ma poni antiere, an ma nying ogolona share, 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 share kuondego, an miyudo ka timo, yani gigena te. Most of them an ema timo. Koro Idhiro gi kendi. Adhiro gi kenda. Ma kina ayudi to osiepena moko achiel achiel mayudo kuonde moko. I want to appreciate jo Kisumo bende, jo Migori. Miyudo ka moko bende odonjore. But iyudo ka most of the thing, an maparo, an machiewo, an mawuok madhi atim. Kok achung', to onge. Kamano, kok ichung' tenin. Koro en mana dhiro thumbegi in iwuon, kata e TikTok kata bende itimo maber ahinya. Mokwongo, mano e kamoro ma oganda nyalo penjore. Ere kaka watiyo gi mbui mondo mi wadhir e thumbewa? Mano kapok abiro kata e penjo mar video. Video migolo. Jothumbewa mawuok e Luo oluoro golo video. Mano bende ang' ikonwa ni en ang'o matimore. To sani, mbui ere kaka itiyogo mondo mi iusri kaka jathum? Mondo mi iket tiji oko kata mondo oganda one? Ahinya ahinya kichako gi TikTok, TikTok en kamoro makawo video mar dakika matin. Koro dakika matin ni manyiso ni it's very easy mondo ji oview mang'eny. Koro commit to dakika matin tiyudo views mang'eny dichiel. Opogore gi YouTube ma koka ng'ato ang' ne watch gir dakika 10 pod oneno ni gino waste ne time. Koro Facebook bende nitiere kacha cha inyalo loso page mari. Page ni can earn you a lot of people nikech following ka in godo kacha chande. Kopogore gi usori ausa, kuondego inyalo yudo nyaka endorsements kaka niwacho ni orage moko. Ng'ato nyisi ni omera, aneno ka in gi following mang'eny. Inyalo lando na gini e channel ni no, mondo wane kaka wanyalo timo gimoro matin. Wachako achako kamano. Aya, kamano. Pek mar golo video en ga mane ne samoro jothum ma isebedo ka ilosogo nikech iyudo ni Ramogi TV ka to ma be ang' akonu akona nyaka Ramogi Ajwang'. Gino ma intiere kacha. Ka dipo ni video ni video pok iloso e moro makare, Ramogi TV ka en mana kar video. Koro ka ionge kode, wayudo pek mar tugo thumbe moko ka en mana audio. Gik ma kamago. Ineno video meki wasetugo ka. Pod nitie moko mwadhi tugo mbele koni. Pek mane ma jothum machako yudo kotenore kod chenro mag loso video? Kata jothum mosebedo ka. Wasekelo jothumbe madongo to gionge video. To in in gi video tayari sani madhi 4 kata 5 moko. In ikwalo ng'wech kanye? Adieri madawacho en ni an nafwenyo ni nitiere gima manyo. Koro kanasefwenyo siri achiel ni TV nitiere quality monyalo goyo. Koro pok amanyo quality mohewo mana ahinya. Tiyudo ka jothum e kinde mang'eny wadwa ni wago video mar nyadhi. Sama igo mar nyadhi no ber, kirwakori maber. But an asetimo videos mineno iwacho ni goyo gero Nyasaye oyie i promota. But nitiere jok mang'eny kodonjo YouTube. I have a lot of comments manyisa ni video no rach, nyako mitimo godo no rach, irwakori marach. But gima mora ni information mana da pass through the video to chopo ma ng'ato neno nikech oneno ni macha Vicky B Matata owero mbogana. But jothumbe mang'eny rito ga mondo gitim video e ot moro maber, kamoro maber. Ibiro neno kata ka video mar Jane notamore wabede balcony dakika matin watime gi simu. Jane watimo gi simu. Ino ok watime kamoro achiel, nwayudo iPhone moro kanyo, watimo video, wa upload. Awi maber kata awi marach, kata ka awi maber of course. Odhi the whole media platforms otuge, otuge mainstream media kaka Ramogi TV being the first of them, Luo. Koro awacho ga mana ni wawe bedo gi lek mok wanyal chopo gi sani. Tim gima nitie mondo ichopgo gima idwaro cha. Tim atima gima inyalo timo sani. Molil no time atima. Gima in godo no in go. Videos ma post e TikTok te atimo gi simu Android. Nitie jathum moro ma koro nitiere kae neno e Ramogi TV. Kendo penjore ni onyalo chako nade chenro gi mag wer, mag golo video, mag tiyo gi mbui mondo mi oke chenro mopogore opogore kuonde mamoko. Inyalo miye wach mane? Thum ok dwar haraka. Thum nyalo miyi deri. Thum nyalo miyi ibed depressed. Thum ok itim sani to kiny in kata Ramogi no. Thum ok itim sani to kiny in kia Amerika. Thum en gima itero atera pole pole. Tim atima thumi, to make sure ni sama itime ni, in gi plan ni yawa. Ka timo ma kama, to an gi jomoko 3 ma bende nyalo gola. Ok jomoko 3 ma ugogo mbaka pile geto. An gi jomoko 3 ma jogeto gi nyalo kowa kadhi. Dino ka sani Frank okowa iri. Frank Gor, my director. Okowa kuomi ningeche, aonge kodi mwalo. Aise ni idhi. Ng'acha dhi miwa gimachielo mopogore gi gima wan godo ka. Koro inyalo bedo gi jomoko 3 kata jomoko 2 manigi gima ionge go. Koro kigolo thum kata orach, joka biro wacho ni orach. To kitere ir ng'ato, ng'ato biro nyisi mana winy ka, winy ka, winy ka. Adhi amany ni ng'ane iwuogo. Ng'ane no be kichopo ire biro manyo ni ng'ane. Kasechopo Ramogi sani aseng'eyo wuod jok Ober Bez, aseng'eyo jok. Kiny kadhi Ober to abiro wacho ni akwamo ka. Apost e Facebook, Vicky Matata ikwamo bi nindi kata bi tim kama. Koro osiep loyo gimoro amora ma ng'ato paro ni da post e YouTube, YouTube ichula. An YouTube pok ochako chula. Aya, ero kanyo bende koro inyalo penji kanyo ni ati ka en yor tudruok kanyo wacho ni osiep ber maloyo kata wat. Vicky B ero pod nitiere kar ka ng'una ni mamoko bende chalo nade. Vicky B, kapok imiyowa kuonde ma inyalo yudi e mbui, jonyuol osesire e yo machalo nade kaachiel kod anyuola mari gi osiepe ka e yori mar wer ka? We. Ne giyie kodi kaka jathum, koso ne giwacho ni kijana ni olal? Gineni sani. Jonyuolna, anyalo wacho ni ok adwa wuoyo kuom janyuol marach, but mamwa to nyaka sani en confused. Okia ni wuoda ni otimo ang'o? Odhi nang'o, lakini eto to en aena kanyo. Mama ni ania kanyo. Gik matimo, mama ni ania kanyo na ngima. Anyalo move gi thuma ni. En onge koda gi shida. Ng'ama ne nigi shida sana ne en baba. Kane ok understand, which I understand. Ang'ama odhi school. Sama gima ne baba temo nyisa is true. Kaluwore gi kaka kit thum ma gimielo and all that ma gichopo, no gineno ka jathum machon ngimane nok odhi maber. Koro ambe natemo mana gi siniani. Kopogore gi challenges mana kale mana wacho machielo ka, mano was also a challenge, mano miyo awera gi thum. Madhi abedo koro ni atiyo. Tichno bende koro nobedo matek gi uchumi machako aweyo. Koro jonyuol nokorwako gini, baba nokorwako gini maber. But amor ni gi sani, gi kaka gik progresses dhi, baba can support me. Ber. Ose supporta, ok anyal tamora. Ka YouTube pok ochako chuli samoro miluongi birthday ka idhi were arus moro ka gi ka, asenyo ne baba sukari. Asetero ne baba Baba, ogeni moro. Koro mose baba ka alafu imiwa social media meki, yudi kanyo e Facebook, TikTok, Instagram, ka in kanyo gi YouTube magi. Adwaro ni adhial wuora, iluongo ni Fredrick Onyango Okumu, ma Wuod ma wuod Jakobo ma nyakwara kuku jakano kolwa mano kelo wuoyi tadwa nachak adhial minwa Nyagem. Nyagem ni endi en ma nyar Jokoriwo ma bende nonyuol mokelo wuoyi Vicky B Matata. Ber. Koro ngima ma kawuono an godo ni agone gero gin e Nyasacha mokwongo. Aya, ber. Koro iyudi kanye Facebook, Twitter, gi kuonde tudruok mamoko? An nyinga Vicky B Matata. En ana Vicky B Matata, B mar baba, Matata to Matata kama kawaida. Kidhi e Facebook en Vicky B Matata, kidhi e Twitter Vicky B at Vicky B Matata, kidhi e Instagram Vicky B Matata, kidhi e TikTok en Vicky B Matata kamano mok omede chumbi. Koro en aena Vicky B Matata across all the media platforms. Erokamano ahinya. Koro Ramogi Jwang', itudri kod Vicky B Matata kanyo e kindego duto ka iyudo kanyo gik mage matimore ka gi kacha. Wang'i mabe nwaduogo miwa acapella moro achiel mogik to wadonjo e chenro machielo ka wantiere kae. Nawasomo mano Immaculate Akinyi owacho ni anenou maber ahinya Cleophas kendo Vicky B Matata. Winnie Noela wacho ni keep up the good work, wuod Luo, sauti yako inabamba sana. Erokamano ahinya kaachiel koda Vicky B Matata nitie ka. Alex Omondi, keep up the good work. Kamachielo Morris Ogweno Ochuro wacho ni an gi gombo mar record gospel songs but akia kaka chaki. I have written lots of them but how to produce kanya kama tabu nitiere. Vicky B Matata nitiere e mbui mare kacha, dhi sum paro kode kuonde mowachogo kaachiel kachiel kod Zak Seisei wacho ni poch gi pak ne wuod Kisumu, keep it up Vicky B. Nyakwara Ramogi Jwang' kanya kama wantiere chenro ma kamae pile ka pile wakelo ni kendo wamiyi thuolo mar nyisruok. Iwacho ni ka in gi talanta mar wer ka ijathum, eko kiwuok piny kata in malo, tudri koda bende e Facebook mara mar Cleophas Oluoch kacha ibiro yudowa e yo moro makare kendo iorona ote machuok kiwacho ni idwaro biro to anono mana wer ma in go to wakeli mana kaka kawuono wantiere kae kod Vicky B Matata. Vicky B Matata, erokamano kuom yudo thuolo kendo koro sani chodo mana acapella mar Awino Lawi mana mi liekonwa mokwongo cha chame mano gi mamoko bende ka nitie to wadhi. Aya. Thum kothwa wago gi nyadhi Matata jakano Vicky wadhi mos Kalando Jeni wadhi mos wachako penjo bondo Jeni ni kure Kalando Jeni ni kure natimra nade ni Jennifer lepi manihero luongo ga chieng' ma wan gi det kitgi nosiko e wang'a. Kijana machachari Vicky B Matata, Benga, Benga Lwar. Thum kothwa wago gi nyadhi Matata jakando Vicky wadhi mos Kalando Jeni wadhi mos wachako penjo bondo kune Atieno kune nyagi Joyce nyako mohero ya. Gini kothwa wago gi nyadhi Matata jakano Vicky wadhi mos Kalando Jeni wadhi mos wachako penjo bondo kune Atieno kune nyagi Joyce nyako mohero ya. Nyaro mara uyo makata nidhie nang'o Ulaya majichopega wega hera kiweyaga malich mana kamano richi niweyo to koda pachi niweyo natimna nadeni. Nyaro mara uyo makata nidhie nang'o Ulaya majichopega wega hera kiweyaga malich mana kamano pichi niweyo To kata pachi niweyo natimra nadini. Nyiri wadu mayando osipeni penjowa gi chati. Jeni ni kure? Jeni okego chieng' moke oseme kakelo. Ani nyar gadiambo. Jani nyar gi Peter kipare jarumba. Nyiri wadu mayando osipeni penjowa gi chati. Jeni ni kure? Jeni oke ogo chieng' moke oseme kakelo. Ani nyagadhiambo. Jeni nyagi Peter kipare jarumba. Deri palepi manihero rwako ga chieng' ma wan gi det. Kitgi nosiko e wang'a. Gor Mahia wadhi neno to mano wan gi jen. Ani manyoyo